To gik magore timore koro chwe koda dhi nega. Nilibaki hapo kama mango ameshikwa na uoga, sababu mimi ni mwanaume mmoja na kenye nafanya watu wataniua. Sawa nogo jochiende mag otho ogore e dalawa kanyo ma joka wuona maduong' wacho ni wan ema wanegogi to dalawa be wacho ni gin ema ginegowa. Saa hiyo kifo imetuangukia kwa baba mkubwa, wanasema tunawaua na sisi pia tunasema wanatuua. Odhiambo kalewo dalawa ma ng'ama dhi awuoth go onge to nawinjo Yesu kiyalo. Jioni nilipokwama kwetu, sina wa kutembea nao, nikasikia Yesu akihubiri. Mane wach mane opudha dalawa kama na nitiere to alidho loka machielo mane yalo Yesu. Hiyo ndio nilitoa boma letu penye niko, nikavuka ng'ambo penye walikuwa wanahubiri Yesu. Otieno machalo koda mae mana dong' e injili manoyal. Usiku kama hii nilibaki kwa injili ambayo walihubiri. Kadonjo e chokruogono, kadonjo abedo gi chien kucho nikech ne ok anyal bedo mbele. Nikikaa huko nyuma, sababu singeweza kukaa mbele. E kindeno ne onge plastik machalo gi magi. Kwa hiyo wakati hatukukuwa na viti za plastiki kama hizi, Ne en kombe misanyo kor mier gi bench. Ilikuwa tu viti za kusanywa kwa kijiji na bench. Gima tek tata gweng'wa bende osina dakika kabiro bedo e bench onge. Nikitembea hivyo upele pia imenishika matakoni, siwezi kalia. Koro nochuna chung' gi chien. Ili nibidi nisimame nyuma. Eka dini ywak be kinde ne kodonjo piny thurwa. Hiyo wakati hii dhehebu ya kilio iliingia hapo kwetu. Kiwinjo ka chuo kuombo to giwacho ni to dichuo manade manyalo wuok e piny thurgi nobiro ywak e dala gi jomoko. Tukisikia kama wanaume wanalia, tunasema mwanaume mgani anatoka kwa anakuja kulia kwa boma za wengine. Jogweng'wa moko wacho ni jogo biro gi jin. Wengine wanasema hao wamekuja na majini. Nyaka gik ma Nyasaye ne timo ne chal gi jin adier. Kenye Mungu alikuwa anafanya ilikuwa kama jini ukweli. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Pok ne wanene piny thurwa kuro. Hatungewahi kuona hapo hapo kwetu. Ka ng'ato wuok e dier ji kuto to fuyo e wi ji kama ka lwar piny. Kama mtu anatoka kati za watu huko nyuma na anapaa akianguka huku mbele. Mano gino pok nonenore e piny thurwa ka Nyaluo. Tulikuwa hatujawahi kuona huko kwetu Kanyaluo haya. Pok none. Hatujawahi kuona. Ka min wuoyo gore piny gi nyare duto te igolo gichiemo kuomgi. Kama mama ya msichana ameanguka na msichana wake wote wanatolewa makasumba. Notimore kamano e piny Kanyaluo e piny thurwa. Ilifanyika hivyo huko Kanyaluo kwetu. Jogweng'wa nodagi. Wakijiji wetu walikataa. Mowacho ni nam kamoro donjo e din marach. Wakasema Namu Amola ameingia kwa dhehebu mbaya. Okelo gini biro nego ji e kor gweng'. Ameleta majini taua watu kwa kijiji. To wach mane otamako dhoga. Neno ambaye lilizuia kuongea. Naneno ng'ato mobiro kidhiro gi ndiga. Niliona mwingine akikuja akiwekewa kwa baisikeli. Osechiemo juma achiel to pok opielo. Amekula wiki moja lakini hajaenda choo. Ma iye okuot. Tumbo imefura. Okele kidhire gi ndiga koa e gweng' ma iluongo ni Kagan. Ameletwa akisukumwa na baisikeli akitoka huko Kagan. Kokete e od joyalo kama. Akiwekwa kwa nyumba ya wahubiri. Otur. Amechoka, pumui vizuri. To joyalo madho mana chai. Na wahubiri wanakunywa tu chai. Monde ywak. Wanalia. Jalani lamneuru. O muombe. To giwacho niya, dabe notho dotho ka pok ochopo ka. Kama angekuwa nakufa angekufa kwa njia kama hajafika. Ka koro ok othoe. Sasa hapa hatakufa. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Nogolo gi dhi e tent, tent oko kucho. Walitolewa wakaenda kwa tent. Tent ne onge en oboke misanyo koro mier tibaa malo. Tent haikukuwa, ilikuwa tu matawi ndio wanasanya wanaweka juu. Gi yien mokunyo kunyo kuny. Na hizi vita ambazo zimechimbwa chini. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. To sama ne opake Nyasaye. Wakati walisifu Yesu. Nodhi molare. Aliara akakojoa. Moting'e ma joyalo osang'one lewni kamiye mondo orwaki. Akabebwa ubiri wakasanya manguo ili avae. Ma aneno ka dichuogono dok ka ndiga ringo yore to owuotho. Nikaona mwanaume akirudi kama baiskeli nakimbia huko na yeye pia anatembea kwa mguu. Duong' odog ni Yesu. Amina. Emomiyo nayie kuom Yesu. Ndiposa nilikubali kwa Yesu. Kaonge dine ok ayie. Kama sio hivyo singekubali. Nikech noseng'isa ni gino neko jokonam logo remb ji. Nilishaambiwa hiyo kitu naua wako namo wanaua watu. Duong' odog ni Nyasaye. Amina. Sama ne wacho kamano no. Wakati naongea hivyo, Akeyo ma nyamera no. Huyu Akeyo dadangu. Osewuotho e kor piny oduogo kodhero. Ametembea ulimwengu kote amerudi akikonda. Wuode mane onyuolo e kor pap osetho. Kijana yake mwenye alizaa huku uwanjani amekufa. Noyiko ka dichwo mane okawe kapok oduogo. Alizika huku kwa mume mwenye alimuoa kama hajarudi. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Odhiambo ni ka wawero piny ka. Jioni tukiketi hapa chini. To Nyasaye nookota. Mungu aliniokota. Ka dine onge Nyasaye ma jakot nyithind ji. Kama kuna Mungu wa kuokota watu. To dine ok ayudora pawni. Singepatikana kwa hii kiwanja. Agone Yesu erokamano. Nimeshukuru Yesu. Ma gima nawuoyo gi chunya. Ndiposa niliongea na moyo wangu. Duong' odog ne Yesu Kristo. Amina. Odiochieng' mana nindo ma piny oru ka ok alayo. Usiku yenye nililala yake hadi ikakucha kama sijakojoa. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Ma piny oru na ka ok alayo. Ikakucha kama sijakojoa. To wacho ni ok adier. Nikasema si ukweli. To achako anindo kendo. Nikalala tena. Piny oru ka ok alayo. Ikakucha kama sijakojoa. Apenjora ni be en adier. Nikajiuliza ni ukweli. Duong' odog ne Yesu Kristo. Haleluya. Adhi amal. Nikaenda kwa amali, Ma doyo. nikapalilia, Ang'iewo sukari. nikanunua sukari, Abiro go dalawa. nikakuja nayo kwetu, Achwako go chai. nikachemsha chai. Chai mar otieno ok amadhi. Chai ya usiku singekuwa na kunywa, Nikech adhi layo. sababu nitakojoa. Nochwak chai. Walichemsha hiyo chai, Okombe mane imethogo dalawa ne onge malong'o. kikombe ya kukunywa chai kukuwa vizuri, Chips machon mar 500 grams cha magi okombe mane wan go. ile kasuku ya kale ya 500 grams ndio tulikuwa nayo, Naole kopong'. niliweka ikijaa, Naywa te. nikakunywa yote. Nyithindo matindo moluwo bang'a Watoto wadogo ambao wananifuata nowachona niya, waliniambia, wuod Awiti, mwana wa Witi, mano e nying mane iluonga go thurwa. ndiposa waliniita na hayo jina. Ma koro imadheni, Je, ukiikunywa donge idhi layo? si utakojoa? Awachonegi niya, Nikawaambia an e wuon sukari. mimi ndio mwenye sukari, Amadho, nakunywa. amadho. Nikakunywa, Wadhi nindo. tukalala. Ripot ochopo kama ne waninde. Ripoti imefika penye nilikuwa nalala, Ni opinde kawuono madho chai. huyo leo amekunywa chai, Obiro layo kuomwa. hata tukojolea. Kinde noyudo ka jokania gi jokongaro nindo e par achiel. Hiyo wakati wa leo na kuong'aro walikuwa nalala kwa jambi moja, Nyiri gi yawuoyi. vijana kwa wasichana. Pachwa pok ne ok onganyore ahinya. Mawazo ilikuwa ijaenda kombo. Koro ne riedowa. Sasa tulikuwa tunawekwa Onget be en achiel. blanketi ni moja. Koro un ema udecide kama oumo. Sasa nyinyi ndio mnaamua penye mnafunika. Oumo malo piny dong' kata oumo piny malo dong'. Inafunika juu chini na baki, ama unafunika chini juu To inabaki. chieng' onogo mana madho chae, Hiyo siku yenye nilikunywa chai napo kongeri nodong' na kenda. nilisuka kama niliachiliwa Nikech blanketi, adhi layo kuom ji. sababu nitawakojolea. Ne ginindo kende nono ka ok giumore kama kata kik alak kuomgi. Walilala bila kujifunika ili nisiwakojolee. Nanga ba aonge go an mag uniform kende. Sina nguo, niko tu na uniform ya shule. Magi lewni maywara e kor gwenge madhigo skul. Hizo ndio natembea nayo kwa kijiji, naenda nayo Ka shuleni. chieng' ma ok chieng' sikul to sati mamalo ema aketo piny awuotho gi kora nono. Kama sio siku ya shule, natoa tu ya juu, natembea tu na kifua bure. To chieng' onogo naumora full. Siku hiyo nilijifunika yote, Ne wanindo tukalala, piny oru. ikakucha. Nayudo ka nyithindo moluwo bang'a Nilipata tu wenye wananifuata, ogurore e dhoot rita ni nyaka chiew mondo ging'iya ka alayo kata ok alayo. Wameningoja kwa mlango waone kama nimekojoa ama kama sijakojoa. Ting'e ni timwa kaka ne kaka ne wadongo kanyo. Matendo yetu jinsi tulikuwa hapo, Ng'ama odong' e nindo ema beno. mwenye amebaki ndiye anakunja vitu. Koro ne ng'ama yien ne dong' e nindo ne onge. Mwenye alikuwa anakubali kubaki kwa malazi Inyalo haikupatikana. we ni ji nindo Unaweza dhani watu wanalala, kara ng'ama nindo onge. hakuna mwenye nalala. Ka ng'ato winjo kichapni matin, Mtu akisikia ukitetemeka kidogo, po ka ji abich osechungo ji chiel ma ji olaro dhoot. unastuka, watano wameamka wanang'ang'ania mlango. Kama kani kik oben kik oywechi. Bora asifagie ama asikunje malazi. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Chieng' onogo nayudo uhuru. Siku hiyo nilipata uhuru. Kane achung' malo jolweny, Nilipoamka washujaa, nayudo ka ok alayo kuoma. nilipata sijakojolea. Kane awuok, Nikitoka nikech loch noloya, sababu ushindi lilishinda. nyithindo moluwo bang'a nomula. Wenye wananifuata walinishika, Ne gigo milome ni ok olayo. walitangaza hajakojoa, Ne gibano pa haraka. walikunja jambi haraka, Giyudo ka onge pi. wakapata kuna maji. Ripot dhi ne mamawa Ripoti naendea mamangu, ni nomadho chai kawuono ok olayo. alikunywa chai lakini hajakojoa. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Wachno ero Hiyo neno nochuna ilinibidi mondo adhi e kanisa mane leme. niende kwa kanisa ambayo nilikuwa ninaomba. Timonegi neno. Nikawafanyia ushuhuda. Ni ande uketa jatelo Mliniweka mkuu mar Kindu Sub Parish mangima. wa Kindu Sub Parish yote. Nalayo pi to gono ni koda. Nilikuwa nakojoa na niko na To upendo. un be ne unena. Ninyi mlikuwa mnaniona. Nusira gi yie mar Ayubu gi kinda mar Ayubu. Mulinihimiza na hiyo kwa kujikwamilia ya Kata Ayubu. kamano yie mar Ayubu gi kinda ne nomiya wich kuot. Hata hii amani ya Ayubu ilinipatia aibu. Naromo gi wach moro konam loka koni. Nilikutana na jambo ingine pale kwa Naam. Wachni omiyo anindo jumachielo ka ok alewo to gweno be kawuono to ukuma ne uru. Neno hii imenifanya nikalala wiki moja kama sijakojoa na upele imekauka. Millicent Ojijo Millicent Ojijo nonyiso ni nyakwara aliniambia mjukuu yangu, kiyudo kwo ukipata kupona, nikech kanisa wa kanyo kwone mane wang'e ni warruok. Hiyo kupona ndio tulijua wokovu. Nyakwara sikie. Mjukuu wangu kwa milia, Kiwinjo ni wan kod chokruok ka ukisikia tuko na mkutano hapa, tibi abi kowe wach Nyasaye en achiel. Ukuje tu tusaidie, neno la Mungu ni moja. Nawuok e Nyonyimbo wakawo Kapondo. Nilitoka bila kujificha, Nawuok mondo adhi alem gi joma owar. Nilitoka nikaenda kuomba na wenye mokoka. Odiochieng' mokwongo nadonjo, Siku moja ya kwanza niliingia, nabedo piny. Nikaketi chini, Olem watieko, tumeomba tukamaliza, awuok adhi dalawa. Nikatoka nikaenda kwetu. Ng'ama nowuoyo koda onge. Hakuna wa kuniongelesha. To kongaro konyoro ma wuora fwenyo ni awe dhi lemo kocha, kawuono adhi lemo gi joma owar. Kama babangu aligundua nimeacha kuenda kushiriki huko, nimeenda kushiriki na wenye mokoka. Koma ringa weno kochopo Desemba. Penye nakimbia nikiacha ikifika Desemba. To oganda biro na gi mchele gi mok ngano gi salad, salad kindo ge kaango sieko. Marago inakuja, mchele, salad hadi na ngano. Hiyo ndio wakati ziliingia. Ane mana an jatelo mar Kirisha Paris mangima Bishop Agai Nyang jagine jagodo madhiro kelona gi pajero ma rabuor kama to an ema pogo ji. Mimi ndio nilikuwa mkuu wa Sub Paris kote, naletewa na askofu na mimi nagawanya watu. To kanyo bar Muga nofwenyo ni koro gigo koro ok bi biro. Kama mjukuu wa Muga aligundua hizo vitu hazitakuja. Lweny notuk mager. Vita ilitokezea vikali. Agone erokamano. Nimeshukuru Yesu. To naketo gi piny gi minwa. Niliwaweka chini na mamangu. Natimo negi neno. Nikawafanyia ushuhuda. An ema nalayo pien. Mimi nilikuwa nakojoa. An ema ne giguonyo. Nilikuwa na upele. Asedhi miere maduong' anindo kodu e ot. Nimetoka kwa vijiji nikakuja nikalala na. Ka joma alela gini moluwo bang'a to dhi lawo nindo. Kama wenye wananifuata wanaenda kulala pale. Ngano to gogano nakelo nigi mchele. Hiyo ngano na mchele nilikuwa nikileta. Un uchieme wich kuot kod achaya maseyudo nikech lach. Nimejua aibu ambayo nimepata na madharau sababu ya makojo. Un be ok ulem. Nyinyi pia muombi. Dhiuru koma nawe ubedie. Nendeni penye niliacha mkae. Kuro ok achak adogie. Sitarudi huko tena. Kama nayude konyruok ni ema dhiye. Penye nilipata usaidizi ndio naenda. To mano e kaka naweye. Hapo ndio nilimwacha. To mano e kaka nang'eye. Hivyo ndio nilijua. Koro kata ne lwenje biro machal nade. Hata kama vita zilikuwa inakuja kiasi gani. Luongo dog ne Yesu. Amina. Naseng'ado bura ni kuro ok adoge. Nilikata kauli sitarudi huko. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Odhiambo ka wan ka. Jioni tukiwa hapa. Nitie wach manyalo koto ng'ato kaka nokota. Iko namba inaweza kota mtu jinsi niliokotola. Ok ang'eyo ni nitie kijana moro e gweng'ni mapok be olewo. Sijui kama kuna kijana ambaye mwenye amekwama kwa hiki kijiji. Ok ang'eyo mo nitie nyathi moro ka ma bende neno dalagi kaka dalagi chal. Sijui kama kuna mtu mwenye anaona boma yao jinsi iko. Odhiambo gima ochungo wa kani. Jioni kenye imetusimamisha hapa. Gini ber gini nigi wende minyalo mako. Hii kitu ni mzuri, iko na mkono ya kushikilia. Kata ibed mana nyathi matin. Hata wewe mtoto mdogo. Ka wach ni ogore kuomi nyathi Nyasaye. Hii kitu ikikuangukia mtoto wa Mungu. To kinde moko. Na wakati nyingine. Mungu odog ne Yesu. Amina. Nyaka in ibed janeno. Lazima ukuwe mshuhudaji. Ni gima naseyo, gima nachayo. Kenye nilidharau, kenye niliacha. Emomiyo kawuono abedo dichuo. Imefanya leo nikakuwa mwanaume. Agone Yesu kamano. Nimeshukuru Yesu. Ka dine onge warruok. Kama sio wokovu. Kawuono de ok abedo wuon ji. Singekuwa baba ya watu leo. Nikech ng'ama mana adhi nyuomo to an alayo pien to an gi guonyo. Ningepata mke gani na ninakojana niko na niko na upele. Luongo dog ne Yesu. Amina. To ja paradiso. Na huyo mparadiso. Notimo na ng'wono. Alinitendea neema. Emomiyo kawuono wuon ji. Ndiposa leo mimi baba ya watu. Emomiyo arangaya kawuono. Akanipea boma langu leo. Odhiambo ka wan ka. Jioni tukiwa hapa. Wabedo piny e nyim gima ber. Tumekaa chini mbele ya kitu mzuri. Mana winjo kochok godhiambo. Ambaye nilisikia wakihubiri jioni. Luongo dog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Jal mane owuok kuome godhiambo cha. Mwenye waliongea kwake jioni. Ne ok odok. Yeye hakurudi. Kuma nonyalo dhiye onge. Hana hakukuwa na pa kwenda. Nikech samoro ng'ama dwaro podi. Mwenye anataka bado. Luongo dog ne Yesu Kristo. Amina. Nitie ng'ama dwaro. Kunaye mwenye anahitaji. Agone Yesu kamano. Amina. Kata ok odong' gi sure. Hata kama haijabaki na sure. Kata ok odong' gi nyalego. Hata kama haijabaki na nyalego. Kata nyalego ok odong' kode. Hata kama nyaka hajabaki naye. Kata nyagema ok odong' kode. Hata nyagema hajabaki naye. Luongo dog ne Yesu. Amina. Gweng' nigi ite biro dong' kode. Kijiji iko na masikio watabaki naye. Agone Nyasaye erokamano. Nimeshukuru Yesu. Winjo be nigi ite. Hata ndege iko na masikio. Wanarani kod neno kinde moro. Tulikutana na Mungu wakati Kuom nyingine, wach ma kawuono biro kani. kwa maana ambayo imekuja hapa leo. Dama nobiro godhiambo cha. Yule alikuja jioni, Dhano nitie pawni godhiambo. huyo yuko hapa jioni sasa. Oseidho duol ma wuora. Isapando duol babangu. Roho odog ne Yesu. Amina. Dwaro ma uwinjo. Omba usikivu. Kawinjo onge. Kama usikivu hakuna, Roho odog ne Yesu. amina, Ibiro chalo jatali. utakuwa kama mtalii, Ibiro chalo ja Italy. utakuwa kama Muitalia. Kawuono e in e piny Kano. Leo uko hapa Kano. Roho odog ne Yesu. Amina. Ibiro temo neno mandas gi kuon gi ring'o mane chamo kinde moko ka koyo choko korumo. Utafanya ushuhuda ya mandazi na nyama ulikula kama mkutano imeisha. Desemba wanadhi kamachielo. Desemba tutaenda pali pengine. Kawinjo onge Desemba. Kama kuna usikivu, Ibiro temo neno kuon gi ring'o. utafanya ushuhuda wa nyama na ugali. Roho odog ne Yesu. Amina. To odiochieng' ne awinjo kipuonjo wach moro. Tena nilisikia ukifundisha jambo nyingine. Roho odog ne Nyasaye. Amina. Ang'o manorang chieng' giko tich? Nini itatangazwa siku ya mwisho ya kazi? Roho odog ne Nyasaye. Amina. Ka kiny ochopo ma winjo osetilwar. Kama uko umeshamewala umvi, Kata idhi ninde maram. hata ukilala pale kwa jeneza Niwe kede kiketho ng'wech koso iloso ng'wech. utaacha kijiti ukiharibu mbio ama umetengeneza mbio. Roho odog ne Yesu. Amina. Odhiambo ka wan ka. Jioni tukiwa hapa, Kata ng'wech ne koru oketho. hata mbio baba babu aliharibu, Ma wuonu oketho ng'wech. hadi babako pia kaharibu mbio. Roho odog ne Yesu. Amina. Odhiambo sani nitie faras mibi kiidho to nolaw kodi ng'wech. Jioni sahii tunaye farasi, ukipanda itakimbia nawe haraka. Faras noero. Huyo farasi Ema oseidho duol ma wuora. isaparo duol babangu, Obiro wuoyo kuome. ataongea kwake. Ok anona ketho sa jalweny. Sitaki niharibu saa mwenye Ina vita. mabadi olok e tich Nyasaye. Inua mkono tukaribishe mfalme. Erokamano Yesu. Mimi ndio Nyasaye wa- Nyingi mondo oduong' mosiko. Mimi ndio Nyasaye wa Vanity. Iromo ja Kalvario. Bwana asifiwe. Wasom kodi muma Tusome agano nawe mondiki ambayo imeandikwa e tich joote kwa Matendo ya Mtume 27 matindo kochakore 13. 27 kuanzia ndogo 13. Muma wacho niya, Agano inasema ka yamb milambo nochako kudho mos, kama upepo wa ng'ambo ilianza kupepea pole, ne gigalo ka gisenwang'o gima gidwaro, walidhani wamepata waliyotaka, mi ne giwuok kanyo. wakatoka hapo. Nokwang'gi dir Krete, Walienda hadi kando ya Krete. to bang' kinde matin, Baada ya muda chache, yamo mar ahiti upepo wa Haiti miluongo ni Yurakulo ambaye anaitwa Yurakulo nosiekonigi moa e Krete. iliwatokezea ikitoka huko Krete, Notamo yie muomo, ilizinda mashua kupenya mi yie ok nyal wuotho kochikore tir. hadi mashua ingeweza kutembea ikilenga dhahiri. Omiyo ne waweyo yamo oterowa kamodwaro. Ndiposa tukaacha upepo ikatupeleka penye anataka. Muma machielo, Agano nyingine, Tich Joote 10 matindo 37. Matendo ya Mtume 10 aya ndogo 37. Ung'eyo gigo manotimore e Judea duto kochakore e Galili, Mumejua vitu zote ambavyo zilitendeka Judea kuanzia Galilea, bang' batiso mane Johana oyalo. baada ya batizaji Yohana alihubiri. Ung'eyo kaka Jehova Nyasaye nowalo Yesu ja Nazareth gi Roho Maler Mmejua jinsi Yehova aliteua Yesu Mnazareti na Roho Mtakatifu, kendo gi teko, tena na nguvu, mi nowuotho kotimo maber akatembea akitenda mema, kendo kochango ji duto mane Satan sando, akiponya wote ambao shetani ilikuwa inawasumbua, nikech Nyasaye ne ni kode. sababu Mungu alikuwa naye. Haleluya. Amina. Ting'ane badi malo kama. Inua mkono hivi, Go anane amen matek. sema amen kwa nguvu. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Andiko ya Mungu inasema ni kane wachako wuoth tulipoanza mwendo to To yamo moro mar milambo nochako kudho mos. Upepo nyingine wa ng'ambo ilianza kupepea pole. Omiyo ne waparo ni wasenwang'o gik ma wadwaro. Tulifikiria tumesapata kenye tulikuwa tunataka. Haleluya. Amen. To kane wadhi mbele kod wuoth, Tulipoendelea na mwendo, ka yie kwang' ka nie dir Krete, kama masua inatembea kama iko kando ya Kirete, ne wachako waromo gi yamo machielo kendo tukakutana na upepo nyingine mar milambo miluongo ni Yurakula. Ya ng'ambo ambayo inaitwa Yurakula. Yamono Hiyo upepo notamo yiewa muomo. Ilizuia masua yetu kupenya. Omiyo ne wayie mondo yie oterwa kamoro amora ma en owuon nodwaro. Ndiposa tulikubali hiyo mashua itupeleke popote anahitaji. Apako Nyasaye. Amina. Muma machielo machako asomo Agano nyingine nimesoma tena. Wacho ni be ung'eyo, Je, mmejua? Be ung'eyo Je, mmejua kaka Jehova Nyasaye jinsi Yehova Mungu nowalo Yesu aliteua Yesu kod teko kwa nguvu, kowuotho akitembea totimo maber na anatenda mema, kendo chango jok ma jochiende sando tena anaponya wenye wanasumbuliwa na mashetani, nikech Nyasaye ne ni kode. Sababu Mungu alikuwa naye. Haleluya. Amen. Otieno ni e dalani Jio usiku hii kwa hii boma, Nyasaye ogwedh ng'at moseto tumni. Mungu wabariki mwenye ametengeneza hii kipasa sauti. Nikech awinjo ka wechegi biro winjore nyaka Ahero. Nimesikia kama hizi maneno zitasikika hadi huko Ahero, Kendo ibiro winje nyaka Kisumu town. Itasikika hadi huko Kisumu town, Nikech idwa ler nying Yesu Meja. Sababu tunataka kufafanua jina la Yesu Meja. Otieno ka ji nindo. Usiku watu wakilala, Wechegi biro keto ne gweng'ni bura. Hizi maneno zitaweka hukumu kwa hii kijiji. Kendo onge ng'ama biro nindo otieno kawuono. Tena kuna mwenye atalala usiku leo, Nikech wechegi biro muomo yamo kadonjo e ute mane mokiewo machiegni kuondegi. Sababu hizi maneno zitapenya upepo ikiingia kwa maboma menye ziko karibu hapa. Muma wacho ni kane wachako wuoth, Agano nasema tulipoanza mwendo, wan ne waparo ni wasenwang'o gima wadwaro. Sisi tulidhani tumepata kile tunahitaji. Kane wachako wuoth, Tulipoanza mwendo, e sama wuoth ne chakore, wakati mwendo ulianzika, ne waparo ni wasenwang'o gima wadwaro. Tulifikiria tumepata kile tunahitaji. Jolweny ka wuoth chakore, Washujaa mwendo ikianzika, ji paroga nosenwang'o gik ma gidwaro. Watu nadhani wamepata wenye wanataka. Kendo sama wuoth dhi chakore e tiende, Tena wakati mwendo unaanzika ya kwanza, onge ng'ato kata achiel hakuna hata mmoja manyalo ga wacho wach moro machwanyo ji. mwenye anaweza sema neno ambayo inakwaza watu, Nikech wuoth chakore. sababu mwendo inaanzika. Agoni Yesu erokamano. Nimeshukuru Yesu. Ndalo ma wuoth chakore kata obed wuodh kisera mar keny, Wakati wa mwendo, hata kama ni mwendo wa ndoa ya kuoana, nyako wacho weche duto ni wuoyi, msichana anasema maneno zote kwa kijana, kendo wuoyi be wacho weche duto ni nyako. Tena kijana anasema maneno zote kwa msichana. Chieng' onogo, Hiyo siku kata dala gi wuoyi imiyo puk chak, hata kama boma la vijana wanapewa kobe maziwa, kendo kata dala gi wuoyi imiye thuol nyuka. Hata boma ya kijana wanapewa nyoka uji. Onge kaka wuoyi nyalo dhi nyiso nyako ni dalawa imiga thuol nyuka. Hakuna jinsi kijana anaweza ambia msichana eti boma letu nyoka inapewa uji, Nikech wuoth chakore. sababu mwendo imeanzika. Wapako Yesu. Amina. Chieng' onogo Anyango misero, Hiyo siku Anyango mwenye nimempenda, min nyalo tame gi yore duto mama yake anaweza mkataza kwa njia zote mondo ae kuom wuoyino, ili atoke kwa huyo kijana, to nikech wuoth chakore, sababu mwendo imeanzika. Anyango paro nosenwang'o gimodwaro, Anyango anafikiria amepata kenye anataka, mi onyalo luongo mon-gi kata min-gi gi weche mobiro ma kawuono. Anaweza ita babake na maneno ambayo zimekuja ya leo. Onyalo kono kina Buda, Anasema wakina Buda wanatuletea diabo kwa hii safari yetu. lendo ya leo, Nikech wuothe chakore. Sababu mwendo imeanzika. Wapako Yesu jateko. Amina. Gibiro dhi kamano mos. Wataendelea tu hivyo pole, Ka yamo milambo mar hera terogi kasembogi kochomo kodgi kama gidwaro. Kama upepo wa ng'ambo ya upendo wapeleka penye wanahitaji. To kodonjo e dala manodhi tedeno, Akiingia kwa mambo yenye alienda kuoleka, to odwa chako rado kod yamo moro machielo miluongo ni Urakula. Atakuwa na pepo nyingine ambayo inaitwa Yurakula. Haleluya. Amina. Gima biro nyise ni orado gi Urakula Itamuuliza amekutana na Yurakula en sama jodongo dhi wuoth tiweye e dala kende. Wakati wazee wanaenda kwa kutembea, anaachiliwa baba peke yake. Dayo miya chik achiel. Nyanya na mpela ni moja. Nowacho wawuok e dala ni nyaka Rachuonyo. Sisi tutatoka hapa binti wa Karachuonyo. Kendo wadhi mondo wanind e liel to kan waduogi. Tunaenda kulala kwa matanga lakini hatutarudi. Haleluya. Amina. To nitie wendowa moro e odwa kanyo kor gur. Tunaye mgeni wetu mwingine hapo chumbani. En ka idwa mondo mi imiye chiemo nikech ochiemo ga sa abiriyo e wang'e mar otieno. Ukitaka kumpatia chakula saa 7 ya usiku, Timiye nyuka miruwo tikweye miwe obedo mang'ich. Umpatie huyu jamaa umekoroga na ukapoeza ikakuwa baridi. Kik ichandri kode nikisekwe nyuka tiketi e agwata titene kanyo tiwuog awuoga. Usisumbukane, upoeze tu uji na weke kwa jela na uache tu hapo uende. Kosetero nyuka kanyo, Akisaweka uji hapo, to kaka dhako ma wendo ma miaha, jinsi mwanamke mgeni en bende en kod weche moko nikech mon ga gi weche moko. ako na maneno zingine sababu wanawake wanakuanga na maneno zingine. Wapako Yesu. Amina. Mon be wantie pauni. Wanawake je, tuko hapa? Ka un chendo ting'ane uru badu kama. Kama Mungu mwilie mkono juu. Dhako ok inyal wacho ne wach achiel mit owinje kaka iwache no. Mwanamke huyu kama na moja na asikie jinsi umemweleza. Nyaka otim utafiti mondo ong'e gimomiyo iwacho wachno kaka iwache no. Lazima afanye utafiti ajue kwa nini umesema hayo neno. Ok ochakre kawuono. Sio kuanzia leo. Nochakore nyaka e puodho mar Eden bende. Ilianzia hadi kwa shamba la Edeni. Gimomiyo itamogi ni olemo achiel ni ema kik icham, notemo manye kabisa. Alijaribu kutafuta hiyo matunda mmoja. Kendo josomo wacho ni dhako ni kod obwongo ariyo. Tena wasomaji nasema mwanamke ako na bongo mbili. En gi obwongo moro koni ma kopong' to loko ni makoni. Ako na bongo ingine huku ikija inageuka huku. To dichuo nigi obwongo achiel ma en komochomo ne mochomo dhi adhiya. Mwanaume ako na bongo moja penye ameelekea ninaelekea tu. Koro sama otero gini gotieno mondo mi ogicho ocham. Akipeleka hiyo kitu usiku, ile kitu ikulwe. To bongo ne machielo nyise ni ng'iye gima imiga nyuka ni ne nang'o. Ile bongo ya gine inamweleza angalia kenye unampea uji ni nini. Apako Yesu. Amina. Koro noromo odno to te ochungliae. Anafunga lango lakini anaichungulia. Mondo ne gima wuok mondo mi omadh nyuka mokelo. Ili aone kenye inatoka kunywa uji yenye alileta. Obiro rado gi ratego mar dalano. Atakwenda mwenye nguvu wa hiyo boma. Morwakne gik malong'o mag tigo. Amevalishwa na vitu mazuri. Kagonyore mos odhi mondo mi ocham gima nende okelone. Akijitolea pole ili anaenda kule kenye aliletea. Wach manyalo chune mondo mi odog dalagi. Neno itambidi arudi kwao. Onyis min-gi ma nyagi nergi gima oradogo katedo. Aambie mamake mzazi kenye alikwenda nayo kwa kuoleka. Wapako Yesu. Amina. Kane gichako wuoth, Walipoanza mwendo, sama ne itame mondo kik owuoth gi wuoyino, wakati nikatazwa asitembee na huyu kijana, noparo nosenwang'o gimodwaro. Alidhani nimepata kenye nataka. Omiyo ne ok onyal winjo weche mag jonyuolne. Hakuweza kusikia maneno ya wazazi. Wapako